Loko marwa en Belinda Phillips, weche gibende iloko kalimbui marwa mano mar Facebook kanyakla kod YouTube. Ote magi warwako e lai marwa mar ote machuok ma en 23600. Ogai mar ODM Raila Odinga kuom thuolo mokwongo wuok oko motegno mar siro siep mare kod jatend piny William Ruto, kowacho ni piny Kenya ne dhi liel kaluwore gi ng'anyo mar rowere mag Gen Z higa mokalo. Raila okwayo josiasa mondo ochung campaigns mohiu kendo miyo Ruto thuolo matieko midhiero mokwako jopiny. Ka bende onyiso Ruto ni nyaka otine jopiny. Kaka jafwambo moro mar siasa Chris Owino lero, Raila Odinga oyango ni osebedo koyombo e yiero mokalo mak mana ni osebed ka imae. Edwoko mare motegno ne jogo mosebedo ka wacho ne ondhogo ganda jo Kenya kuom chung kod jatend piny William Ruto e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z dwe mar 6 higa mokalo. Raila wacho ni piny Kenya ne dhi wang' poni ne ok omako lwet Ruto. Wewe unataka tufanye namna gani? Kama kuna njia nyingine unasema Ruto aende alafu nani ifanyike? Mbele pale Ruto aende weke Gachagua. Sasa Ruto aende, Kindiki aende, abaki pale. Baadaye Kindiki aende, weke mtu mwingine. Hakuna haja. 27 itafika. Lakini Wakenya wako na shida mpaka ya shida yatatuliwe sasa. Kata kamano, Raila onyiso jatend piny William Ruto mondo tiko thuolo ni mati kwa chieth nadi mokwako jopiny kaka pek mar ngima, idho malo e weche mag osuru kaachiel kod weche mag mibadhi. Ka oloso e iko mar wuon od seneta mogwel mar ODM Betty Montet, Colonel James Gitahi e gwenge mag Manzoni, Raila onyiso josiasa mondo chung campaigns mohiu kendo tiyo ne jopiny. Lakini Wakenya wako na shida mpaka ya shida yatatuliwe sasa, sio siku nyingine. Hatuwezi kupiga siasa miaka 5 yote mfululizo. Nchi haiwezi kuendelea mbele. Maana yake mkiweka nchi katika hali ya campaign, kelele mingi zaidi. Kuna kazi inafanyika. Mpaka kuwe na wakati ambaye kazi inafanywa. Na baadaye tunarudi tena kwa campaign. Eko machielo, Raila odwoko jomosebedo ka nyathone ewi tend piny ka owacho ni osebedo ka oyombo e yiero mag tend piny mokalo, makmana ni IEBC ema osebedo kama e loch. Mabiro bang' seneta ma Murang'a Joe Nyutu waye mondo riwre kod kweth mar Gachagua ka odwaro tend piny e yiero maduong' mabiro. Uchaguzi ambaye imekuwa naitwa free and fair tangu tulete hii mfumo wa siasa yenye vyama vingi ni 2002. Hiyo peke yake. Hizi zingine zote unajua SK mwambie nyinyi. SK mwambie nyinyi. Kwa hivyo mimi usimwambie mimi nataka mimi nishinde. Mimi sashinda mara mingi. Sijatangazwa tu. Ekorka kore, seneta ma Nairobi Edwin Sifuna, achiel kuom josiasa mag ODM, mosebedo ka keto William Ruto e mbero maliet, oparo ne William Ruto ni ODM nyalo wuok e winjruok margi poni odhi ataro kod weche 10 mane gikete kokgi. Na baba, mimi baada ya kusaini hiyo kitu, unajua kazi yangu ni rahisi sana. Mimi nakaa na marking scheme tu. Siku na agenda 10 pale. Iwapo Mkenya mwingine yoyote atachukuliwa na polisi ati abducted afichiwe mahali, chama cha UDA na kiongozi wake William Ruto watakuwa wamekeuka mkataba ambao tumeandikisha. Chris Owino, Ramogi TV. Komachielo jagoro madongo